kata Nyakach bibiro timore. Koro jotelo mag kweth mobalo kod sirkal ogolo siem ne duol mochung' ne yiero IBC ni gibiro luongo ng'anyo ponono ni IBC ok okete tim dwaro magi ewi yiero maduong' mabiro. E romo margi kod commissioners mag IBC, jotelo go nyiso ich wang' margi ewi kaka IBC ne obago yiero madundo mokalo magiwacho ni ne ok obagi e yo mauyanga kachiel gi lony mar yiero mar smartmatic. Kaka jofwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelo go kwayo rowere mondo owuog oko mar kawo ombulu e dwaro mar kelo lokruok pacho kae. E romo margi mokwongo kod IBC e bwo telo mar Erastus Ethekon ewi yiero maduong' mabiro, kweth mobalo kod sirkal komung'o wach ka giwacho kod duol motegno ni piny biro bedo madeny ne IBC pod ni ok gitayo yiero maduong' mabiro e yo ma ohuyanga. Ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka kod nyawadgi ma DCP Rigathi Gachagua okwaro wang'gi ni poni IBC ok owinjo ywak magi kendo keto e tim dwaro magi motelo ne yiero maduong' mabiro, gibiro tero jopiny e ndara kaka yo mar yudo ratiro. And we have told the commissioners on behalf of the people of Kenya that the next general election is very emotive and they need to prepare adequately and they need to gain the confidence of the people of Kenya that they will deliver a credible election, because if the people of Kenya feel it will not be a credible election, the temperatures could rise and we could have a challenge that we don't wish to witness. We reminded them, some of us are seasoned, will come out again here on behalf of the country and Kenyans if they do not deliver on what we have agreed. But we have decided to give them a chance, an opportunity. We clearly are very unhappy with the CEO. We made it clear to them. We did raise the issue that we were not happy with the process that gave birth to the commission. But now that they are in office, they are there to serve all of us as Kenyans. We are all as Kenyans interested in the well-being of this country, and it is in that spirit we raised issues so that they can be looked into and we can end up having free and fair elections. Achiel kuom dwaro magi eni IBC ong'ad oko rak manie kindgi kod kambi machiwo masini mag lony manyasani e weche mag yiero ma idendo ni Smartmatic International, magi wacho ni osirem bago yiero maratiro e pinje mamoko mag Afrika. This same technology was used recently in Uganda. The KIMS kit failed in Uganda. We do not want to see a similar election in Kenya. So there are serious issues of concern we have raised, and we believe they will address. All we are waiting for is goodwill and confidence building through a roadmap that we will be engaging quarterly with them. We started by telling them the perception out there is that this is a William Ruto commission, and we gave them the opportunity to prove us wrong. Not us, the whole country. Yiero madundu mokalo bende oketo IBC e lweny kod kweth mobalo kod sirkal ka ging'ur ni IBC ne oyiengore nyakonchiel kendo mayo jochung' magi loch. And they have promised us also that they are preparing a national conference on elections 2027. And we said, fair enough, if they are going to be open and engage clearly on these issues, we also have a citizenship responsibility. We are pointing out these issues, but we have a citizenship responsibility to do our bit to ensure that we contribute and work with them to deliver a credible election and an election that will guarantee our country's stability, because that is what we are looking for. E komachielo, jotelo go oparo ne rowere mag Gen Z ni yokene magolo jatend piny William Ruto e loch en kawo ombulu karomgi kendo luto ombulu e kinde yiero. We want to remind our young people, they have done a lot on the smartphone to tell the people of Kenya we need change. But the real change cannot be achieved in the smartphone. The real liberation of this republic will be achieved on the ballot box, and the tool of that change is the ID and the ballot. Motelo ne mano, jotelo go osingo ni gibiro walo achiel kuomgi e fwadho bendera margi e ng'wech malaro ten piny e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.